chike mag ndara. Tiyudo ka tikete mimi kacha or message orni mane bill mari timi ini chule within this period. Asiyudo ni ka in ng'ama is notorious ketho weche mag apaya gi chike mag apaya to koro gi withdraw license mari. Omiyo magi gik monego bed ni wasechako ndalo moro mane CS Murkomen ne nitie transport to nowacho kabisa ni wadhi introduce CCTVs, wadhi keto new tickets, mage yore manyalo konyo Kenya ma wantiere ni mondo we reduce such things. Tahinya ibo yudo ni mai koro dhi bet opportunity mar joma rito kata matimo patrol ma waluongo no officers, traffic officers, opportunity margi mar loso pes Christmas. Unfortunately, nikech mane Kenya ma wantiere kik wariambi. Idhuro ni dhi nyisi ni oyo in kalure gi mae en 5,000 in miya 2,000 mondo timre nadi mondo idhi seche midhi cha idhi chaki gwe ng'ama chielo. Omiyo ka ginyalo keto kaka jatenda judiciary wacho no endo Martha Koome ni gidhi keto ni issues gi itakol gi kanyo to kapo gichopo niya mondo ter ng'ache court can they ensure ni joma dwa terie court gi gin joma nyalo take up that responsibility. Maneno niya ni oyo Rachael yudi ni okilunda chik ndara maber omaki ok ni dhi chulo bribe mondo weyi nikech onge kaka idhi bete court kacha kokomaki to seche mimako ng'ato ni emang yud ni koro it is an opportunity mondo joma rito ndara traffic police oyud opportunity margi mag loso omenda gi mapiyo. To mar ariyo en ni ndechni waber icho kik wariambi. Inyalo yudo ni ng'ate riemba to portal moro yudo kacha omiyo tuomre gi wadgi. Omiyo en gima ber seche ma kata sirikal wacho niya adhi timo dual carriage seche ma gidual the roads matiende ni ji te ringo kadhi koni to joka ringo e ndara mopogre mano bende reduce. Nikech wasebedo ni every year during Christmas period, during Easter period, ma traffic is a lot to one direction. Yudo ka thoge gi bende ng'eny nikech it's a period ma ji bende ni thuolo gidwa timo activities moko, ceremonies moko, koro there's a lot of movement. But ndechni wa is one thing bende nyalo contribute immensely to what we are seeing. And thirdly, anyone bende kaka joma riembo wabe wa take up responsibility magwa. Wang'eyo ni we are always taught seche midhi e driving school inyisi ni you are the only sane driver on the road. Ang'o ma idwa ni Joyce emo bed sane driver to in you are not a sane driver. Why are you overtaking where you're not supposed to overtake? Why are you speeding where you're not supposed to speed? Emomiyo watch ticket ma wacho cha come in handy. Ko yudi ni overtake amoko negi overtake. You are charged. Indang ibed ni chulo government every day. At the end of the day ibo wacho ni oyo we alu yo ma ndalo mane michuki okelo safety measures. Donge did not assist, but eventually donge tinde jonge ng'ami tingo more than 32 ka en gari mar 32 to michuki to notho nene onge ng'ai tingo more than 7 if it is a 7-seater nikech iluor ni police dhi maki we mana ni michuki rule. Omiyo gigi eki en mana ni bende wanyalo chako gi and we ensure proper implementation. Kika beda ni wacho ni idhi maki idhi terie doho to gima mkakati kae mamondi chope doho to gineno ni how do we reinforce this whatever the measure. Rachael Wach na mugi keni wadhi e ndalo mar Christmas. Koro I wish joneno